ang'iyogi sana nikech gima ginya konyigo onge. Okay, awinjo ka iwuoyo maber. Konyruok en ni ng'ato bedo thuolo to wacho gima nie chunye, momiyo wabiro gi chenro mare wacha. Advice mane ma inyalo miyo wasanii wetegi mondo kudhi mbele to dhi mbele pamoja? Ang'o mitimo ma gin ok gitim, kata gin kiwinjo giuso thumbegi e yo mage momiyo ok gidhi mbele mopogore kodi? Okay, an kwanza gima ada wacho, chuki ema hinyowa ka. Nyiego once ni saketo bedo gi nyiego, abedo gi nyiego, onge kama wadhiye. Adami gima hinyowa sani. Yudo ni wasanii wantiego kage gin gi pupa mang'eny. Kar mondo us tije, en ong'iyo kaka onyago wadgi. Binjo gin? Kar mondo us tije, en ong'iyo kaka onya tieko wadgi. Koro mano kibodhigo mabor, adami kata mana ranyisi achiel. Nitie kata ma bwana moro kanyo manche ogolo ngoma moro achiel kanyo. Koro ngoma achiel ni kanche okete cyber kuondgo, koro ji winjo, jok ma gin tiego kanyo winjo, kaito winjo ka japiko moko be koro njejni go kalo. Koro weni ong'al lich, ong'isa ni ogona simu, ong'isa ni ni bwana biwinjo ngoma osechiek, bwana an kata mana chief gi ne joma nochako mokwongo ok chopi. Koro ing'eni dhiera ni Chief Moses msanii ma Kisumu ni hapa ning'eye Kondelegeto boys mowero kitenge ni. Koro boys koro ang'ise no mera bana chief bana, chief ok yware kodu, tunu keto ywaru kode. Ng'acha en ng'a kogolo ngoma to ng'iyo ni tije ni odhi nang'o. To in kigolo ngoma kar mondo ius content ni ini uso ng'achielo, igo ng'achielo logelo. Biwinjo gino? Biwinjo gima hinyowa sani? Nogo ni koro ong'isa ni chief onge gima timo, koro winj sani wan mwada chiek. Koro ng'ia ng'an tawacho ni ng'ani akinde emofuwo. Akinde emofuwo nikech en ka ng'a king'iyo kata iwinjo kata na ngoma ni, onge gima ngoma ne nyamorigo. By the way, kaka nogolo ngoma achiel, oduogo lal mana wacho ni ng'ani nokwalo ngoma koso ng'ani nondikne ngoma. Nikech as an artist en ng'a ji timo pile. Kigolo ngoma kawuono to ber ka kawo kata mana ko budho to dwe isa drop moro. Isa drop moro kata mana diere ka isatimo gik moko, at least nyaketo wafuasi gi ka obede on toes bana. Wach moro be timore e wasanii ka nitie joma go thum kata gin wasanii but gidonje gini to gionge talanta no. In kaka Young Flame, thumbegi indiko gi kendi koso indiko ni? Okay, an gima nyawacho, thum mana ndiko kenda. Composition itimo kendi? Ma koro gima timo kenda. Nikech an ma talent mano miya an ok ago ni osiepna moro timo. Kata ni waywa moro ne wer ga chon, kwarwa moro ne wer chon, koro ni adonje, koro ni aluwe. Ok atim mano. An atimo nikech gini en talent. Koro gima wang'isi gima hinyo msanii. Gima iyudo ni ng'ato obedo ni en msanii, to ok en msanii kaka oparono. Yani en pache wuonde no nya bedo msanii, to ok onego obed msanii. Yani obedo msanii nikech osiepege en wasanii. Winjo gini? Obedo msanii nikech osiepege wasanii. Koro mane gima omiyo embo donje usanii no. Nikech kata nikech kata king'iyo kata mana anyami example achiel. Ndiye street ka boys moro mana thaw kanyo. Nogolo ngoma achiel 2018 mana I think 4 years back. Yudo ni ngoma ni kaka nogolo be joma watch ngoma ni onge. Embe okojituma. Iwinjo ngoma to nogolo, ngoma be kanogolo en ngoma moma fake. Okay, aneno ka mbaka ng'eny joneno our fans, mbaka ng'eny. Flame nigi weche mang'eny mawinjo ka poro da wacho, to kaluwore gi sa Flame, wach mane mogik minyalo nyiso fans maneno wa fans meki kaachiel kod wasanii wetegi moyugis? Okay, an advice madamiyo msanii, kisaji ng'eni in msanii mini isawuok ming'eni an ada bedo msanii. Wegolo ngoma ni titere cyber. Nigolo ngoma titere cyber. Igolo ngoma timiyo japiko ringogo kacha. Iwinjo? Gol ngoma titere kama onya usore. Ter ngoma kama onya usore. Japiko cha omany ngoma kama ni tere cha. Obiyo winji. Jo cyber gi omany ngoma kama ni tere cha. Gibi winji. Wemiyo gi ngoma. Mano onge gimitimo, mano jogi ong'eyi ka lakini onge ng'a ong'eyi. Mane gimi yudo ni idhi e channel ni, iyudo ka in gi 4 subscriber.
Winjo gin? Nikech jomimiyo kagi, onge gima gimedi go. Onge gima gimedi ka. Koro ter ngoma oko, giwinj ni ngoma wuok oko. To gikaw. Aya, pani mano advice maber ma msanii moro amora man oko kanyo nyalo winjo. Nitie joma degomb tudore kodi to ka wawuok e interview ni. Ok imigi handles meki. Okay, an kamoro amora obed Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, inyayuda Flame Music. Flame Music, mana kaka Opija Kaeli nowacho ni sunga, fitina gi nyiego ema tieko joluo. To wayudo ni mano achiel kuom gik ma thiro dongruok mar music ino Ugis Town. Wabeduru jok moherore joluo wetega, wasanii mo Ugis, mana kaka achiel kuom osewuoyo no. Mane kadwa dhi uru mbele pamoja. Ma chenro mari Wacha Wacha Show kikelo ni kod presenter mari Erico Africana.